Piny owacho kete nyong'ong kuom nende omenda maheo bilion 100 mag siro chenro mag somo ne sikunde mag primary kod secondary mag piny owacho kind higa mar 2020 nyaka 2024. Ripot mar Janon buge sirkal miluongo ni Nancy Gadhungu bende yango ni sikunde 6 mag miriambo ne yudo omenda mag tayo somo maromo milion 880 e thuolono, kata doko ni ne gionge. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. E ripot mare, Janon buge maduong' mar sirkal oketo migawo mar somo e turubim kuom moke omenda mag skunde mag piny owacho maromo bilion 117 e kind higa mar 2020 kod higa mar 2024. Give you the chance to take the committee through. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirkal tiyo gi omenda jopiny, Director mar nono buge sirkal Justus Okumu oyango ni kuom omenda makamano bilion 71 ne en mar skunde sekondar, bilion 31 ne en mar skunde mag junior sekondar, kaachiel kod bilion 14 mag skunde primar. There is shillings 31,981,877,799 for junior secondary, as detailed also in annexure 4. And Kenya shillings 14,048,116,230 for primary schools. Nyong'ong mar Nancy Gadhungu odhi nyime kod luoko lewni mochido mag sirkal e nyim jopiny bang' lero ni omenda maromo milion 889 ne ochwal ne skunde manyawawa maromo 6 e pacho kae. 6 schools that received capitation amounting to 889,348 had ceased operations but received the capitation. Jakom komiti mar Pak Tindi Mwale kod jokanyo mag komitino onyiso apisi mar Auditor General mondo ket nyinge mag skunde makamago oyanga ne jopiny. I would really wish that you table for us to do a comparison so that we are able to establish which schools are these that don't appear in NEMIS and still get the capitation, even amounting to 11 million. The way you have stated, we have one, you are stating around 800,000. We would like you to give us the annexes so that we are able to cross-check. I hope the schedule, as you said, will give us the names of the ghost schools, and there will be audit trail to trail it to the exact person who pressed the button to disburse the funds and where the funds ended. And that must be a very heartless Kenyan who should not deserve to roam the roads and the streets. E fweny machielo, Auditor General wacho ni skunde mamoko maromo 71 ne oyudo omenda maromo milion 55 kata odoko ne giyudore e counties mopogore kod mago manie buge mag migawo mar somo. The audit established that some schools which received capitation were classified in NEMIS as appearing in counties and sub-counties which differed in the records maintained by either TSC, NEC and KEPSEA. E komachielo, skunde 13 bende ne sirkal omiyo pok mar omenda maromo milion 11 kata odoko ni nyinge mag jopuonjre maggi ok chal kod mago manie rejista mar migawo mar somo mong'ere kaka NEMIS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.